nitie msara ma sirkal, nitie ka sirkal range, nitie benefits ma sirkal omiye. That is an opposed to this position. And that's why neno ka gini bro go ji nyalo neno na Atwoli nja kitim tije. Koro ginyalo mon kode. On about terms mag Atwoli, is for him now to accept reality. Nikech en bendo osebedo kogo josiasa kabisa. No osobudhi ofis aming'a. You need to walk out. You need 2 terms. To 2 terms non wangene relevant with the first world country. Nikech on wangene you can't make more mistakes. Kitiyo igni apar, itiyo kapod in very fresh, then you walk out. You go and do other things. Ting'en gimarach ni scope magidwaro ni international community pod kobaye. Ke Atwoli ni go simbo moko outside. How are they going to deal with it? Nikech simbo Atwoli ni go ka obedo born through this. Koro gik mane ogitim kaponti a lot of literature to be done here. Mane penyo maduong' nikech kata mana kiwinjo nyaka sani Atwoli bende okwedo dwaro makamano. Fatuma nyaka sani nitiere paro moro mosechwal e od bura mong'ere kaka Labor Relations Amendment Bill mano mahigane madwaro mar mondo mi riwruok mar kotu bende ket term limit. Ing'e Atwoli osebedo kotu kanyo kuom thuolo mar higni 23 gidhi yiero e dwe mar 6 maka po nono ne ochako yiere kendo obro bedo